Jokanera Tich Oganda koro dwaro mondo sirkal odogi e chenro machon mar siro somb jopuonjre e mbalariany e bwo HELB. Mabiro mana ndalo machuok tok doho golo ng'eto ni chenro manyien ma sani tiyo godo e siro somb jopuonjre e mbalariany odhi ataro mar chik kendo kelo akweda e kind jopuonjre. Ramogi TV notwak kod achiel kuom jokanyo mag Elimu Bora Working Group, Boaz Waruku, malero ni oro apil e doho ok bi nyago lemo moro amora. Ng'eto mar doho chieng' Tich Abich mokalo manowito oko chenro manyien mar siro somb jopuonjre e mbalariany e wi ni nodhi ataro mar chik koro medo mana kiko jopuonjre kod jokanyo e sekta mar somo. Mana jumbe manok to skunde yawo kendo e higa manyien. Jokanera Tich Oganda koro dwaro mondo sirkal oduok chenro machon mar siro somb jopuonjre e bwo HELB. System mar education mane gini kelo mondo mi ochochini ogol oko koro mondo mi wakikin wadhi mbele gima osebedo katiyo makoni ni jo higa 3 tiyogo, higa 4 tiyogo, higa 5 gi higni 6 nikech tie courses madhi mbele kamano gisebedo ka gitiyogo gin ok ncha gibedo affected nikech en effective kendo onge ywakruok mosebede okete uduog chien omak jogi duto. Boaz Waruku ma en jakanyo e riwruok mar Elimu Bora Working Group ma en achiel kuom riwruoge manodhi e doho ka kwedo chenro manyien mar siro somo e mbalariany onyiso sirkal ni onge tiende oro apil e wi ng'eto mar doho kaloro ni chenro no okalo chik. Judge owacho maber ni kata gino bende offend kata na HELB Act, offend constitution to kendo offend HELB Act to gi chike mamoko ma support jopuonjre mondo mi odhi skul. Kata giwacho ni gidhi appeal to an akone ni kik gi appeal nikech ni kata gi appeal gima en unconstitutional and unconstitutional. Waruku lero ni chenro machon e bwo HELB tiyo maber ka ok kamano jiwo mana sirkal mondo rie chenro machon mar HELB ma weche kuono noro kendo ti kode siro somo e kuonde tiegruok mamalo. An ang'e ni kuonde mane osebedo ka ok winjre maber en framework mar accountability. Kaka pesa igolo treasury mondo mi oter ne universities mondo mi o improve infrastructure, mondo mi oket ni kit somo man kuro chalo nade, mondo mi jopuonj kata lecturers ma tiago joma tindo gi chalo nade. Migawo mar somo nosingo mar oro apil e doho mondo gikwedi ng'eto manogol kod jang'ad bura Justice Chacha Mwita.